Talok mana kangadi mana matina winjo kiwacho joma dwa mielo thum. Na njo ndalo moko mokalo kanyo no ngado wach mar mielo thum kendo wacho ni jogo ne goyo koko tieno. Dhi bedo nade? Koro koko wagole estates. Okay. Ema adwa pimo ni kar mamba kanye mwadwaro ni ngata madwa run restaurants. Ti kanye mwadwaro ni gibedie gi line up. Kanyo wadwa loso gi joma ni kanyo. Joma nigi residential area kanyo, residential houses. To gi change gimiluongo ni change of use. Mondo giket kanyo commercial. Gikete commercial, both entertainment, gi guest houses. Nyalo entertain to bende nindo kuno. Nikech iyudo ka estate man kanyo koro kaka Patel Flats giri mo boda kanyo seti. Ntie estate moko man tien kanyo kimute ga seti. Kanyo koro iyudo ka Vunduba ji chame miele kokinyi. Iyudo ka Mamba ji tomo miele band kanyo. Ntie pit stop. Koro it is known in Kisumu. Wadwaro kama Kisumu City king'iyo Google ni where can I go for entertainment ri kanyo. Ema ne nitie regulations mag environment mag city. Mabro miyo gikedo miluongo ni soundproof. Soundproof nitie kuon moko makidhiye kata kidhi Kigali. Kidonje kinoko mar bato kiwinji thum. To kidonje ibato thum no dwa dino kata iti kata mana rusha ka. Koro kiloso ba ka en open bar to kigo thum jibeta beta to meto. Lakini kidwaro nji omiel tiketo iye. Open air band system wadhi temo kaka wanyalo control the noise. Lakini nasewacho maber ni CBD2, CBDA okodware koko. Milimani gi estates te okodware koko. Kaka milimani nyicha sedhi round majiwache mane go koko waseloro nyaka CBDA. Wabodhi kama nyaka estates. Koro the entertainment corner yud space kanyo kapok wachako infrastructure mogik wadhi timo from next year. Mar lose gi kabro nyako chope Moi Stadium. Erokamano. Angari mudong. Ntie why extend to Kondele? Kondele is a growth area. To Kondele is so disorganized. In fact, Kondele kende ekuma embarrass ji Kisumu kate. Nikech kichopo Kondele tiyudo ka kuyo ni lakndara, iyudo ka timba ni lakndara, iyudo ka ngato uso sofa set, tiyudo itedo chips lakndara, tiyudo chiro moro molil gi kete mani lakndara, ma ji ochungo. Koro Kondele ene kama udong Kisumu mondo waywe. To kwanya ywe ko onge mpango. Ema miyo wawacho ni Kibos debate Center for Manufacturing Zone. Manufacturing Zone Kibos. Wadwa area ma iketo kaka area ma ji timo manufacturing gi trading tedhi ye. Koro wadwa open Kibos kaka kar manufacturing ma Kisumu. Ilose gik moko. Kijalos jiko to wadhi misemo kuno. Kijalos sofa set wadhi kijaus timba. Kain gi trucks midwa park ngi kumede de trucks ibo. Kain gi pickups idhi park kuno. Kain gi kite midwa uso idhi park gi kuno. Kain gi tires molos midwa uso koro no ka waketo kar mtokni. Wadwa ni gi wagol jojua kali sector wamia big area in Kibos. Wagol jo Bote Road matimo manufacturing wamia big area in Kibos. Wagol jo Kondele matimo gigo wamia big area in Kibos. Maki wuok di projal ngama di China Guangzhou ngeni adwaro di kamabati adhi yudo mabade koni. Adwaro di tiles koro en infrastructure modwa timo mondo wadar jogi mos water in a central bigger area, even over 100 acres of land, bedo fenced, gi drainage system, gi electricity system. Erokamano. Mobet maber. Erokamano jatelo, ntiere wach mar daro